Erokamano kukirira Mogi TV kochaka ne weche manyien ni ji 10 yangi ni owito ngimagi kaluwore gi midhiero mar oula ma kawuono ne okwako kar dak ma Mathare e buore Nairobi kaendi. Oulano ma okel gi koth manyochwe e boma ma Nairobi nyoro okelo kethruok mar mwandu bende ka ji mamoko to pod imanyo nyaka sani. Jafwambo marwa Walter Nyambaga miwa ler ewi chal mar oula ma okelo luoro ne jopiny ma Nairobi kod aluora mage. En koth mokelo lal malach e kaunti ma Nairobi kod aluora mare. Kaka dak ma Mathare ne en lit ne anyuola modhuro. Kanyaka sani obilo yango ni ma ok tin ne ji 10 osewito ngimagi kama moko to pod imanyo. Ziba mayudo no chak manyiso chiko ema ji ofwenyo ni ng'ato otho yodno. To ba otno loro koro kanyal yawone ne onge. E kar dak no Mamradi, Mathare 4A, aora ma Mathare ne omwomore kendo donjo e udi. Moweyo ka jodak odiedo ka winy ewi utegi. Kama moko modong' to ne temo reso mwandu magi kaka mabede kod bepe. E kinde mamenyo mag jok mamoko dhiyo nyime. Nyaka sani dhano muko utegi, dhano lalo gik moko mang'eny. Koro wakwayo county government mondo gi with the coordination of the national government girang kaka inyalo konyo jopiny ka piyo kaka nyalore. Koth nopong'onwa ot to gi nyithindo to kaka nyithindo nyalo dhi skul kata lewni ma nyithindo nyalo rwako onge kata kaka sani nyithindo dhi chiemo odiechieng' ma kawuono ok wang'eyo. Jok mane otony e oulano ne temo reso mwandu magi ka gigoyo kwand dar kod godhro kanyakla kod gige udi mamoko. Gikone ni gima naduoga konye oda en mana an gi nyithinda 2 gonget minena ting'o ni kende. Mae gima konyo. Nyithinda kaka nakawo matero ka chief akia kata ne gisechamo ang'o. Wadwaro mattress, wadwaro nget, wadwaro sufuria to kik binwa gi kalara. E dier boma ma Nairobi, apaya ma Moi Avenue yien maduong' mosebedo kodak kuom higni mathoth ne oruombore bang' koth mapek ne ng'wane kendo din apaya. Tend kaunti ma Nairobi oyango ni maromo ji 60,000 nyaka sani osedo midhiero mitudo kod oula mag koth makoch. All the emergency response teams, including Nairobi Water Company, our health, wellness and nutrition, mobility, disaster management have been deployed. Bende apaya ma Kiambu Road matudo Runda kod chuny boma ma Nairobi joriembo ne nyaka beda kicha kaluwore kod koth kod oula maonge roma kata matin. Kar dak ma Zimmerman luoro kwako jodak aluore kod oula mane omonjo kendo miyo rofa moro ne ochako sienyore. Yangore ni ruoth maluoro ne temo nyiso jodak mondo dar e yodno ka ne ochako nyiso ranyisi mag sienyruok to kata kamano ne gikelo wigi. Kano chako pong' nyolo sa 11 odhiambo opong' kamano modonjo e yot makata gige na moko pi odhi go nyithindo be an ga na oko makata nyona da nindo oko. Odni nitiere makata sama pod wawuoye kodu ni ji nitiere iye kanyo koro gitwo ni ok ginyal wuok ni giwe gik moko. E kar chung' od bura ma Embakasi East, Ruaraka to kod kuonde dak ma Mkuru kwa Njenga bende pod dhiyo nyime kod kwano lal. E gavana ma Nairobi Johnson Sakaja to kod jo od bura mamoko kaka ma Mathare Antonio Loch, jawadgi mar Ruaraka Tom Kajwang' e kindi jotelo mamoko kone gitimo duto mar reso oganda mayudo midhiero mag koth. All building development approvals have been halted for now until we're able to review all those that have been issued and that are continuing. Tunataka watu wetu wa cooperate na sisi waweze kuenda mahali itatengwa. And I want to call on our leadership so that we join together with wananchi to meet the disaster the way it is. Oulano bende omonjo kar dak ma Syokimau kendo donje miere ka jogeche oyudore matek. Mwandu bende medo kethore kinde mageno pod onge ne jogo mane ogero utegi kod nyadhi e aluorago. To wan gi kuyo kendo wan gi lit. Wasewito nyithindwa, wawito chuowa, to wadong kamano. Waonge mbele wala nyuma. So mimi Kenya ningeomba ya kwamba kwa sasa ndio watu wakuja kwa resilience, gavana ametusaidia hizo food items na food. Then kitu kingine pia jaribu kupromote more educative about flood sensitization kwa mtaa. Nikoro jo kaka koth medo chwe kendo oula medo borore lajne ka donje ute mag jodak. Ywak nitiere ne koth ma jakelo chiemo lokore midhiero mag oganda. Oji oganda modak kuonde mongoro mondo sud gi chien mondo geng' tho minyal geng'. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Mapek to pod medo ywero kuonde dak ma pacho kaka